Erokamano nyakwara Mogi kuom medo kete Ramogi TV. Ma en Ramogi TV, to en thuolo mar weche manyien mag migago mabiro ni kowuok Communication Center Nairobi. Mokwongo wawinjane mago mawamiyo pek. Jodak ma Angata Barikoi ochiogi hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Ketura. Hapa iwe flat. Jodak ma Angata Barikoi ochiogi buok gi kuyo tok yudo ringre japuonjre ma ja grade 9 konegi kendo jwang'e bungu okinyi ma kawuono. And even this morning we've been receiving reports of areas where vehicles are not able to pass through bridges because they are flooded. But what we've done, we have choppers on standby. Jatend migao masomo Julius Ogamba osingoni chenro mag peny ma pacho ka dhi nyime e yo mak. As much as the fund is there for all the parties, but the parties have to take a step and see how they can be able to facilitate themselves. Duond buche ma pacho ka onyisi mondo manyore mamoko mag siro chenro magi kaluwore kod deko chwalo negi omenda kowuok e aguch omenda ma pacho ka. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mari. In gi thuolo mar oro ote machoke laini mar ote machoke 3-600 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Familia moro koro noyango ringre nyako mane onegi e gwenge ma Mwanyani mayudore Machakos kaka nyargi manyinge Susan Nyaboke. Wuon Susan manyinge Peter Ondari lero ni nyari nowuok Limuru kama negidakie bang' yudo tich yo Machakos. Kuno ema wuoyi moro mane gin godo osiep mane ginyuolo godo nyathi ma jahigni 4 ichich ni noluwe mochwe onege. Wuon Susan omedo ni ok ging'eyo mathoth kuom wuoyino, mak mana ni nyargi nonyisogi ni wuoyino wuok yo Imbo ma Kenya. Omedo ni nyarino ne odok kod wuoyino, nodak kuom wuoyino gi wuoyino kuom higni 2 bang'e nowuok ka gocho norome. Jatend kanisa mane Susan leme owacho ni Susan ne en nyako manomako dini motegno. Ywak maduong' mar wuon Susan en ni okia kaka gibiro golo ringre nyare kowuok Machakos nyaka Kisii. Nikaambiwa kuna msichana ameuliwa huku Machakos. Na nikaambiwa ni msichana yangu. Mimi sikuamini, ikabidi mchunguze nijue kama ni ukweli, kama ni yeye ameuliwa. Furthermore nikapigiwa simu nikiwa huko Limuru, nikaambiwa Susan Nyaboke ameuliwa na jamaa mwenye alikuwa bwana wake wa zamani. Sasa mimi sikujua mbona akaamua kumuua. Sasa inafaa tena hii mwili itoke hapa tena ipelekwe nyumbani. Hiyo gharama ni mingi sana. Sasa sijui kama nitaweza. Kwa sababu kitendo kama hiyo ni kitendo ambao sio mzuri ambao alitendewa, na kwa hivyo tunahitaji maombi sana hata kwa nchi yetu, hata kwa jiji zetu zote. She continued to teach Sunday school, and at one point in time when she finished her Form 4, she went to her grandmother in Busia, and then we lost contact. Then she came again to her mother because she resides with us, and from that time, then this boy had once come to visit a relative. I think that's where they got to that relationship and got the baby. And from there, then we have found that I never knew that there was any follow-up, because as much as she got the baby has been with the grandmother. Rumbi malit gi kuyo okwako gweng' ma en Koiperan e ward ma Angata Barikoi bang' yud ringre japuonjre manyako ma ja grade 9 masomo e skul primar mar Eikobene Comprehensive konegi. Ringre nyathino noyudi e puoth niang' Kobambi mochwe ochinje. Masira no erotimore seche ma japuonjre no chal ni ne dhi e skul kogwen ka dhi timo penj ka nyaka sani janjore manotimo tim makoch ma kamano pod ok oyudi. Jopiny mane nigi mirima bende noriembo apisa mag obila manochopo chwo wang'i e njore ma kamano okinyi ma kawuono. Kata kamano bang'e no apisa mag obila nokawo ringre nyathino ma gitere kar kano ringre ma kar thieth maduong' ma Kilgoris. Hii shida ambayo tumepata Engoberia ni shida isiyovumiliwa hata na mnyama. Hii miwa ambayo tumecreate forest hapa ya kuja kuwa forest ya kumaliza watoto wetu na kutuangamiza. Miwa iende Ketura. Hapa iwe flat. Na kama haitakuwa hivyo, sisi kama society ya Angata Barikoi tutahakikisha tumefyeka hii miwa
kwa kutumia mob justice, kwa sababu huyu mtoto alikuwa anaenda kufanya mtihani, ameangamiza huyu mtoto na kuangamiza wale walio darasani ambao hata hawatafanya mtihani na kupita kwa njia iliyo sahihi. Mimi ninaomba serikali ya Ruto asikie kwamba hii Engoberia kuna shida, na hii shida ambayo tumepata Engoberia, sisi hatukubaliani na hii shida. Na wale watu wote tunataka, wale walikuwa registered morning today, walikuwa registered kuja kufanya kazi, tunataka hao watu tujue walikuwa ni nani na nani wale walikuwa registered, ili tutafute yule ambaye amefanya kisa hiki, kwa sababu ni yule alikuwa anapanga, ni kumaanisha alikuwa anakuja kufanya kazi hapa. Huyu mtoto kwanza amefanywa raping. Ogai Madul mochungne okinde pachoka Faith Odhiambo okwedo sand ma japuonjre ma jahigni 17 nokale lweto bila ma Narok South kichich ni notudore gi weche mag njore. Kane oloso kod jofwambo osiptal ma Narok kama ne olime rawerano kod min gi Faith nokwedo tim makamano, ka bende nochwalo duonde mondo mi familia mar rawerano omi ratichgi. Bende otiyo gi thuolono e wacho ni en kod jowetene gitiyo matek e neno ni Bob Njagi kod Nicholas Oyo mawachore ni nomaki e piny Uganda owe thuolo, kendo ka dipo ni negi ketho chik moro amora to donjnegi e yo mowinjore. Law Society, we condemn that with the strongest terms. The constitution that we have today ensures and envisages that we have the right of innocence, right to a free and fair trial, irrespective of the fact that he may or may not have committed a criminal offense. He ought to be tried in a fair process, that he's able to plead his case without any duress, and that he's able to get representation for his case. He was still a minor, he had not turned 18 by the time he was presented to court, by the time he pleaded, and we do not understand even the circumstances in which it could not even be seen or questioned how he could not walk properly when he was presented in court. And so we condemn that as well in the strongest terms, because when we turn a blind eye is when we continue to see injustice permeate in our legal system. Jodak mawe Buye East kod West Uganda nigi luoro kaluwore kod monj ma kinde ka kinde masani oweyo ji adek konegi e chiro ma Misiko, ka ringre ng'at achiel en mar chukdar marito chirono. E masira mokwongo, ringre mar miyo moro ne oyudi e sikund secondary ma St. Thomas RC ka ogol fuondene moko mag del, ka e masira mar ariyo ne en mar chukdar mane ringre owe oko mar duka manorito. Wuon dukano Moses Wekesa owacho ni en wach malit e nek mar chukdar makamano, komedo ni mwandu mare mang'eny moting'o yedhe kod pesa bende nokwale sach monjno. Johala kod oganda makanyo dwaro ni mondo apisa mag arita omed jiwo arita. Na pharmacy imebomolewa, wezi wameingia wakachukua vitu zenye zilikuwa hapo. Hatujaangalia ni nini na nini zimeenda, lakini electronics zote hazipatikani kwa duka. Alafu kuangalia na wamevunja mahali penye tunaweka pesa. Alafu tena usiku wa saa 4 ya usiku tena tumekuwa na mama mmoja tena amewawa katika hii kichichi ya hii soko. Amekatakwata na ameua tena, amepelekwa katika mojari Webuye. Hata leo usiku hatujui ni nani leo atakufa. Sisi twashindwa kwa nini kama county commissioner anaweza tuletea maskari hapa? Kazi yao mzuri ni ya kuchukua tu mili ya watu wenye wamekufa, lakini kusaidia watu walio hai hawatusaidii. Mwanzo wale watu wenye wamekaa hapa kama maskari wamekaa muda huu mwingi sana within Webuye East na Bungoma County. Transfer zao zinaenda hapa, likitoka hapa anaenda Matisi, anaenda yani anakaa karibu paka anahusika tu na wale vijana wakora. Wananchi, hii shida inapatikana kwa sababu ya kutokupatiana information. Nyinyi wananchi mnapata information, lakini kusema mtu fulani anahusika na hii kitendo hamtaki kusema. Maafisa wa hapa wameshika wezi wengi hapa. Wanapofika kwa police station, unapata mlalamishi anasema mimi sitaki huyu kijana aende kotini ama huyu mama aende kotini. Sasa wakati yeye anakataa kupeleka huyu mshtakiwa kotini, serikali sisi hatuna nguvu ya kupeleka huyu kotini. Jatend piny Kenya William Ruto osingo bero weche mag thieth e pachoka kokalo nyiewo kendo chwalo osiptande masinde mamenyo dend dhano kendo yango tuoche mopondo.
Koloso e kinde yango masin ma CT scan e od thieth maduong' ma Nakuru, jatend piny bende nosingo neno ni ute mag thieth obedo kod yath moromo, kojiwo jopiny bende mondo ti kod okumba mar thieth ma SHA ma okoni osekelo yot ne jopiny e yudo thieth. E odiechieng' mogik mar limbe mar e kaunti ma Nakuru, jatend piny osingo mar keyo teko stima e kor gwenge ma kono. Jalup jatend piny Kithure Kindiki nopako jatend piny kuom keto chenro makare e yawo apaya mar Ironi Mau Summit mokoni dhi jiwo dongruok mar piny Kenya. Baliana ya kwamba ili matibabu iwe imekamilika, lazima tuwe na madaktari wa kutosha na health professionals, lazima tuwe na equipment, vifaa ambazo itatusaidia kujua magonjwa ya wananchi. Leo hapa equipment ililetwa jana, inaitwa CT scan ya shilingi milioni 130 ndio imewekwa hapa. Itasaidia watu wa Nakuru hapa na sehemu za vitongoji hapa, na equipment kama hizo zitawekwa katika zile hospitali zingine zote za kaunti yetu ya Nakuru na hospitali za Kenya. Na jambo la tatu ni lazima tuwe na madawa ya kutosha. Mashini mpya zimekuja za matibabu, state of the art equipment, kwa sababu serikali inataka kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya bora, na ndio tunaendelea kuwahimiza ujiandikishe kwa SHA. Vile vile rais amesema anaenda kufungua affordable housing, vijana wetu wapate kazi. Rais anarudi mwezi ujao. Hii barabara ambayo kwa miaka mingi imeleta jam, imeleta accidents, ipanuliwe kutoka Rironi Nakuru Mau Summit iwe dual carriageway, ndio tusongeshe uchumi wa Nakuru. Si tumekuwa na problem ya drainage, na si mnamjua huyo MCA wenu kwenye ameenda analeta maendeleo, si aliowacha tu namna hiyo, mnamuoneka? Kwa sababu tunawaambia wawache siasa duni, wakuje tufanye kazi. Ya pili, rais, ni mambo ya title deeds, na hiyo umenielekezea, tutaenda kwa ofisi ya Koril waweze kumaliza. Ya mwisho ni hiyo, dada yetu amesema mambo ya vitambulisho. Nimepeleka vijana zaidi wakachukue kitambulisho, wengine wamepoteza. Rais amefanya kitu mzuri, ametoa hiyo maneno ya kulipishwa 1000, ametoa hajatoa. Duond buche mag siasa ma pacho ka koro dhi chuno mondo med rito kuom thuolo ma ok ong'ere eka giyudo omenda masirogi kaluwore kod nok mar omenda e pacho ka. Kaluwore gi jandik duond buche mag siasa, migawo mar omenda nogolo mana bath omenda e tielo mokwongo ka gideko chwalo mamoko. Deko machwalo omenda no ne duond buche osekelo wich bar ne duond buche ma pacho ka, ahinya to ne duond bura mar ODM mowinjo bed ni timo yiero madundo e gwenge moko e dwe mabiro. Kata kamano, jakom duol no John Cox onyiso duond buche mondo mi omany yore mamoko mag yudo omenda ka girito mago ma migawo mar omenda biro chwalo negi. The fund is a structured fund, as we all know. It is guarded by the Act, and also has provisions for how the fund is distributed. So every party that qualifies to get funding, I think it is within our practice that we always do that. Of course, we receive the fund just from Treasury like any other organ. And so for as much as the money has been given to us, we actually distribute it according to the structure that has been given. I think we already did for the first quarter, and we're still waiting, of course, for the next funding. Of course, I know resources is a big challenge for the parties in terms of how to operate, but it's a challenge that we must face because in order to grow multi-party democracy, it has to cost something to us. So as much as the fund is there for all the parties to take a step and see how they can be able to facilitate themselves to ensure that they have functional systems within the provisions of their constitution, which they have done for themselves. We need to have the parties, as many as they can prove, to be able to run themselves, of course, because that's why we register and regulate, because we register them to say they are qualified, but we also regulate to make sure that they comply every time as political parties which qualify to be given opportunity to participate in our democratic systems. It's really a big challenge because
As a party, we are not receiving money from the exchequer. We are one of the parties that are unfunded political parties. So then this becomes a challenge because a lot of resources we raise them internally. Jatend migao mar somo Julius Ogamba wacho ni chenro mar piny mosebedo kadhi mbele pacho ka ni kare ka gimedo ikore ne koth mapek machwe ahinya te seche ma gibiro chwalo piny ma KCSE juma manyien. Kamano bende oloso e wi ng'anyo ma jopuonj mag mbalariany kod chenro mamoko mag somo e mbalariany ma pacho ka. Noduoko penjo e kinde ma bende ne ochopo mbele komiti mar somo e od bura. This issue of over-enrollment, and we decided let's take the bull by its horns and look at these factors. And that is why I see it. It has never been that 4 months down the line schools have not received capitation. When we started the exercise, we sent out the tool, but some people have never submitted the data. So we wanted to wait and find out now that we are finishing. We'll go there to the field and find out. Why have you not released the data? And you discipline them. And we'll discipline them. They are your employees. It's going to get worse. It's criminal. Yeah, it's criminal. So let's not, we are not prepared this time just to put things under the carpet. So we are going to ensure that that data is shared, the analysis is taking place. And if it is a school, for example, Chair, we have 6,041 schools who are below the threshold. How are they registered? Who is behind it? I'm ready, I'm coming with that data. And once we do, there is nowhere to hide. Yeah, there'll be nowhere to hide for anybody because these schools also belong to people. Sirikal geto matego migao mar wuoth e gino mabiro konyo e tego uchumi ma pacho ka kadhwadh nam chumbi Mombasa kod apaya maduong' mariwo pinje mag Afrika ma ugwe. Gino ma geto mokalo e neno ni dongruok obedo e uchumi ma thurka. Kanoloso romo mar jolony mag ohala e weche mag wuoth manotimore Mombasa, jagoro maduong' e migao mar wuoth Mohamed Daga owacho ni geno mar rangach manyien e dho wath ma Mombasa biro keto Kenya kaka ranyisi ne tije ma e dho wedhe mamoko mag Afrika. You guys are not there to assist you back to our internet. The light, the water will leave them in the room. The world is embracing artificial intelligence, automation, data-driven systems, and digital trade platforms, redefining how goods move, how ports operate, and how supply chains function. Yet, as we embrace this digital transformation, we must remain mindful that technology is just but a tool and not a replacement. It is people, their creativity, skill, and resilience. On the side of the soft infrastructure, KEPA is investing in automation to improve documentation and cargo clearance process. We're in the process of upgrading our terminal operating system that will onboard features such as automated gate system, equipment positioning system, and barcoding system, among others. We also want to put up additional berths that have been mentioned, berth number 23 and number 24, to ensure that logistics is seamless. Because if we don't do that, we will be congested in the port. And when the port is congested, the northern corridor is congested. And logistics doesn't move. So we are cognizant of the fact business is very good at the port of Mombasa. Obila madiani e kaunti ma Kwale odino ne jal moro mawuok e piny Netherlands mane picha mar wang' dede omako ka yanyo obila kendo ng'ulo kuomgi olawogo kego e tesend obila madiani. Bende nonro nyiso ni visa mar jalo ero mayiene bet e pacho ka kindene noserumo manyiso ni en e pacho ka tok chik. Obila wacho ni gibiro chwale e doho mondo mi oduok penjo motudore gi kelo bedo gi yedhe mamero ji bende kaachiel gi gik mamoko ma bende ibiro biwne ka magin kaachiel gidwaro ni mondo mi oduok e thurgi kosetiek winjo wachne. OCS, and he's going to help you. I hope so. I want to stay here. I want to live in. To inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while
they are in where they are still in Kenya. And also, I want to inform them of their obligation that in addition to immigration laws, travelers are also obligated to comply with all other applicable Kenyan law. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation, and being barred from entering Kenya in future. Ya hayo ni kwamba niliona kwamba kuna watu ambao wanaotoka nje wanadharau sheria ya Kenya na kudharau officers ambao wanafanya kazi yao kwa amani na kwa ustaarabu ambao wamepata kupokea kwayo. Na nilikuwa naomba kwamba watu kama hawa endapo wanaingia katika nchi yetu basi wasipate nafasi ya kwamba kuweza kudharau na kutukana katika njia ambayo ileti heshima na inaonyesha kwamba tunadharauliwa hata tunapokuwa katika nchi yetu. Bad migao mar obila otimo romo gi komiti mar arita e od bura kane gitwake weche mag lokruok mowinjore e bad migao no. Romono mano otelie kod ogai mar obila Douglas Kanja nochiwo kenge mag lokruoge michano tim ne obila e pacho ka. Jokanyo manochopo e romo makamano noting'o jakom komiti mar od bura arita Gabriel Tongoyo, apisa mag UNDP, Kakongoyo bende nong'iyo yore mag jiwo tudruok e weche mag chike, sir kod bero ngima mar obila. Tongoyo bende nojiwo sir ne migao margino ma bende owacho nowinjore otimie lokruok duto mondo mi obila otie lwasi makare. The stakeholders in our reform agenda, and today we have the UNDP, we also have the Parliamentary Security Committee together with us here, so that they can also be able to take them through. You know, this committee plays a critical role when it comes to matters legislative and even the funding programs of the National Police Service. I think the reason why is the National Police Service, we find it very critically important that we also take the committee through as a major stakeholder, as the representatives of the people. And we had a very robust, very good engagement with them this morning, addressing issues, even to include some gaps in the legislation, so that we can be able to help them in the journey of transforming this service to a responsive service in terms of addressing some gaps in law to advance their cause. And of course, that is also to include the issue of considering continuous financial support and resource to modernize them so that they can able to perform their duties well. Erokamano Nyakwaramogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wakao yweyo mokwongo kapok adhi e yweyo aneno ote mar Absalom Otunge, mano mar registration Kisumu, iwacho ni nenowa maber ka in pacho Uyoma kendo iluwo news maler mokalo. Un kod ogai mar Uyoma Jaduong' Alfred Otunge Opanga. Machielo bende maneno kanyo en wacho ni antiere wang'e long'o kadem, mano iluongo ni Clinton mar wang'e long'o kadem onenowa. Lawi Wuod Adore, erokamano ahinya, iwacho ni nenowa yo makare. Kaeto Bishop Omondi Otiche, erokamano ahinya, ote ni ochoponwa makare. Kaachiel kod kwayo jodolo ma Kenya mondo bagie lamo ne piny Kenya nek osemedre mokalo. Owacho ni en Uyoma Ragengni, mano Ateto Soja mar Uyoma Ragengni. Watudre kendo bang' thuolo machuok, bang' yweyo ni kik idhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedies za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber, nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know, sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puothe no. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka muponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Let's talk about safe food. Maneno ya madawa ni mbaya, so we are trying to go away with chemicals. Machiegni kendo moko kuom jopur wach e kaunti ma Migori kotelnegi kod jatend migawo machon e piny owacho ma kaunti no Elijah Odhiambo okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo otem chopo singo mane giketo gi mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga e kinde ma bende ne gipuoyo jatend piny kuom chung' motegno gi mosenindo Raila Odinga e kinde manotuo kendo kata bang' wito ngimane. Giwacho ni gombo margi en ni lek mar manosenindo Raila Odinga nitiere godo ne oganda joluo kod jo-Kenya duto moting'o chudo ne jogo manowito ngimagi e kinde tulo mokalo mondo chop kare.
Singo manu Mr. President winjore gi baba ni yawa mano nindo mano tho dalo manda mano wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila nitie 10 point mano be uwinjoru gi Raila no idhi timo. Jaduong' Mr. President follow through mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa mano ningo mi jok mano wito jogegi jaduong' Mr. President kasnwa gino. Raila nyowewa lweti ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok owuoga kende to wan kaka oganda wabro bedo kodi. Jodalawa namba 1 kik wae sirikal mowewa. Namba 2 wachunguru gi Ruto nikech ebe wuod dalawa ka wang'iyo chien kocha tiyudo ni joganda gi oganda wanoa kamoro achiel. Koa Migori nyaka Tungwa, Siaya kocha nyaka Kisumu nyaka Kure. Wami uru rais marwa thuolo kendo wa support mondo ti. Tuwagoni erokamano jaker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila kendo Raila owewa kwane sirikal to sirikal emodwa tiye nikech riwruok maru gi Raila omiwa seneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo mwaseneno e Nyanza kata mana e Nyanza kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung kodi, wabiro chung kodi nyaka 2027. Obila etesendo obila makama gambo e sub-county Marongo kotelnegi kod OCS Alfred Onyapidi ne ochiwo kony mag chiemo ne kuonde dak mag nyithindo e alwora Marongo. Maeri ne en chiwo mane mar dhialo odiechieng' mar nyuol kata birthday mar OCS Makono. Chiwo makamano nochiwe kar rito nyithindo mane mantiere Rongo. Apisa mag nyithindo e sub-county Marongo Mercy Kemunto nojiwo jonyuol mondo omi kinde duto omi nyithindgi arita makare. You have been given food, no problems. You know their names. We have so many children, about 36, whom we are housing here. But we have got over 100 others who are under foster care, those whom we assist from their families or alternative family-based care. We appeal to the general public that during festive seasons like this, let us help the unfortunate, because we have got families which are struggling and children at home. Let us all be parents to even children whom we did not give birth to. Being my birthday, I decided that we come and celebrate the little we have with the children in my home. Considering that they are destitute children, we thought, as the police from Kamagambo police station, we thought it wise to come and share with them the little we have. Hata wazazi nyumbani wanajua watoto wakifunga inakuwa kazi ngumu kulisha. So I think whatever small they have brought, we thank them and we pray God to add them more. And also I appeal to anybody mwenye anaweza kuwa na any donation during this holiday, it's welcomed. Kaluwore kod midhiero mopogore opogore ma mon liete kale gi nyithind kiye, sani koro jiwo piny owacho mondo mi ochiwnegi kony moyiedhi. Maeri en kokalo e sir mar omenda manyalo konyogi kata miyo nyithindo makamago thieth e gwenge ma Ebwaliro e kar chung' od bura ma Butula. Kaluwore kod mbaka ma osebedo kod thoth mon liete, nenore ayanga ni giyudo pek mar ngima bang' wito joutegi. Gino machunogi rito nyithindgi kendgi e kinde mabende chike marocho ngimagi ichunogi godo. Na nimewachwa nikiwa na miaka 30, nilikuwa na watoto 8. Hawa watoto wote, mkubwa alikuwa na miaka 10. Ilikuwa vigumu kwa kuwalea watoto, ilikuwa vigumu kwa familia kukaa na watoto kwa familia, ilikuwa vigumu hata kupata shamba, kupata pa kulima. Wa masemeji wangu ambao niliwachiwa walikuwa wanakiri kwamba watakuwa wakisaidia watoto, lakini hakuna hata mmoja wao huwa anasonga karibu na mimi. Mimi niliwacha na watoto 4. Kijana anga akaaga akaniachia watoto 4 tena.
bado ni wachanga, hata mmoja wako hapa mdogo. Pek mag ngima ok dew kit chwech ka chuma mondo gi otho bende kale midhiero mopogore opogore. Ilikuwa shida kabisa kulea hawa watoto. Vile unaweza pata mapato ya kulea hii watoto ilikuwa ni shida kubwa kabisa, kwa sababu hakuna mtu mwingine nyuma yule alikuwa anaweza kunisaidia. Kwa wanaume wenzangu wenye wamekufiwa, naambia hao waache maneno ya nasa na raha nyingi kama pombe. Watapotelea huko, na kama waliwachwa na watoto wadogo kama mimi, hawatatunza hao watoto vile inatakikana. Moko kuom gi osego okang' matemo ting'o ngimagi kendo kedo gi midhiero machalo kod magi, kendo gijiwo jowetegi. Nawashauri wanawake wajane wenzangu wasikimbilie kuleta wanaume wengine kwa maisha yao wanapoondokewa wanaume wao. Kaluwore kod padre kanisa Kopere ma Bwalero, Padre Robert Kizito, wacho ni dwaro nitie mondo mi piny owacho mamalo mag counties kod jokanyo mamoko olos chenro mag jiwo ngima mon liete kod nyithi kiye. Na waende kwa vijiji wenyewe waangalie hawa watu ambao wanapitia hali ngumu. Wasikae tu kwa ofisi na kusema tumetuma watu. Watembee na magari haya ya serikali wakiangalia vile hawa mama wanaishi. Wengine hata hawana nyumba, wengine hata hawana makazi, wengine hata hawana chakula, wengine wanapitia hali ya uchochole sana. Na ndio nikaanza hii safari ya kuwasaidia, na naalika wahisani ambao wanaweza kuniunga mkono tusaidie hawa wajane na mayatima, pamoja na serikali pia tuunge mkono. Ochieng Elvis, Ramogi TV. Kaluwore gi muoch mar tuo mar nyaldiema e giko mar dwe mar 9 higani e alwora mar Transmara, bad migawo mar thieth ma kaunti ma Narok omakore kod Kenya Red Cross Society olando mar chako chiwo chanjo kawuono mar geng'o landruok mar tuono. Kanoloso e boma ma Kilgoris, Samuel Misoi, ma en apisa maduong' mar thieth e kar thieth maduong' mar Kilgoris Level 4, owacho ni laktache mapile kod nyamrerwa dhi wuotho dhot ka dhot ka gichiwo chanjo ne nyithindo ma johiga achiel kadhi nyime kod jok madongo bende. Wach mane osir lwedo kod Soila Sankale, ma en apisa mar Red Cross e kaunti ma Narok, manowacho ni chenro ma kamano dhi kawo ndalo 10 kendo idhi time nono maonge chudo, kokwayo jodak makono mondo rit maber ler mar alwora kaka yo mar geng'o landruok nyaldiema. Kutoka house to house wakitembea na wale tunawaita CHPs, kuchanja nyumba hadi nyumba nyingine. Na tunaomba watu wa Transmara West, hizo wards 2, Shangoi na Kilgori Central, wajitokeze na wahakikishe ya kwamba wamepata chanjo, ndio tusuie hili changa la kipindupindu. Chanjo hii itakuwa inafanyika katika siku 10 zijazo, na ni exercise ambayo inaendelea kwa dharura, kwa sababu tunasema iwapo kwa hii chanjo si dawa ya kuponya, tunasema ni kizuizi, na kizuizi ambacho kitaweza kukusaidia kwa miezi ingine 6 inayokuja. Katika hiyo miezi 6 tunang'ang'ana na yale mambo mengine, tukisema kwamba katika nyumba yako mwenyewe wewe kuwa msafi, kula chakula safi, angazia kwamba mazingira yako yote ni masafi. Kanisa ma Legion Maria Kadhwadh na Mchumbi no bagala moyiedhi Mombasa mar kwayo ne mosenindo Raila Odinga mondo obed jatakatifu bang' wito ngimane. Geno margi en ni korwake kaka jatakatifu to biro chopo lek mare mar bero ngima oganda jo Kenya kata obedo ni osewito ngimane kamano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En alam moyiedhi mane obagi gi kanisa Legion Maria e alap Mambaraki, Mombasa. Kai, thor mar wach ne en lamo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu mar chopo lek mare ne oganda jo Kenya kata obedo ni ne osewito ngimane. Kendo nie muma kuom jogo mochung' ne piny mago jotakatifu gima okelo waka nwada lamo ne Raila nyaka obed saint. En saint mar piny mangima ma the whole world, but that saint nyaka nokon joluo kamoro amora mentie. Kobedo saint chunye no nyaka nopar joluo kendo biro jiwo joluo ni mar ong'eyo chandruok mar luo. Bishop Maricus Osewe mane otelo ne nyasino koni ma en gima nyalo reto chutho ni mar Raila ne owito ngimane ken jakristo kaachiel kod familia mare. Legion Maria kuom Baba Mesia ma wuon kanisa emano wuoyo gi Odinga moginga nonwang'o nying miluongo ni Adonija. Raila nonwang'o nying miluongo ni Joshua Raila Amolo Odinga.
Oburu wadgi bende noyudo nying miluongo ni Caleb Oburu Odinga. Omiyo mago jo-Kristo. Ne bende gikwayo jo-Kenya mondo miyo ikre mar tiyo gi jatelo moro amora mabiro wuok oko mar tayo oganda jo-Kenya kaka winjore. Ma ne giwacho bang' pogruok chako nyiedhore to chutho e kind jotelo ma josiasa. Kenya mange kuyo ok joluo kendgi. Revolution, the whole nation benefit from it. Ang'eyo ni wan kod kuyo to Nyasaye mokawo Raila kindwa no oseloso Raila machielo mabiro chung kendo biro bedo gi teko mabiro riwo pinywa mar Kenya. Juok luo nyose yiero Oburu Odinga. Ng'ato kik bede gi tama mar hero gimoro mong'eni komiye to kobinyalo. Gilwa bang' Oburu. Iseche gogo, moko kuom jogo mane oyuoro e alamno ne okoni maduong' ma oganda nagi onego tim sani en biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Joluo nyaka chungi msimamo makare. To msimamo mar Raila ne ni mondo oganda mantie i Kenya kae oyud haki gi in terms of services. Mane gima nogorene, mane gima noywakne. Raila nito konyo mang'eny. Nikech kaka tama wang'wa tiwa tuna adhi Raila. Sani biro dhirna. Nyaka ungi jogewa madwaro politiko donje politiko maka gimoro moko tere ngizi yede konya to ka kutimo kamano mano wacho Nyasaye biro kelo ogudu achiel ne ng'ato donge ng'ano mabiro luwo joluo nyal bedo ni kijite jotelo jatelo nyaka bed mana ng'ato moro achiel ma Nyasaye oyie ogandawa to biro riwe lwedo. Magi ne giwacho ka gikoni ngima to koro nyaka dhi nyime kata bang' migosi Raila Odinga wito ngimane. Ngima wadhi go mbele kaka en walemne en bendo neno ujo mochopo ka wagi gweth mar Raila kawuono. Wayuak litnwa lakini Nyasaye biro kelo nwa ng'at moro machal gi Raila lakini wang'en Raila dak onge ng'ama nyalo replace Raila. Awacho ni the spirit of enigma, the spirit of Raila lives in us. And Raila is not dead because we are here. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nicholas Mutua achiche nek mar Jane Atila ma nyadendi mane some mbalariany ma Nairobi kendo nokwany ringre e bunge ma Kefri rito winjo buche seche ma ji mathoth medo wuok oko kendo chopo e tesendo bilano mar golo neno ewi kaka achijno osebedo ka monjogi kendo sandogi e bunge ma Kefri mantiere Kikuyu. Ringre Jane Atila nokwany kotong' fuondene mag dende e bunguno. Diana Londe nigi ler mathoth. Bang' od fwambo marwa ne yango Nicholas Mutua kaka chich maduong' e nek Jane Atila mane en japuonjre mbalariany ma Nairobi. Kawuono ni ji mamoko medo wuok oko e tesendo bila mandiko dhoggi e wi achijno. Jogo mane oloso gi obila lero kaka Nicholas Mutua ne ndhiyogi e bungu ma Kefri manitiere Kikuyu kaunti ma Kiambu kama nomakogi kendo ogoyogi. Kaniambia kwenu hutaenda na nitakuua, ujue mimi ni Mkamba. Nimeua wangapi? Nimekunywa damu ngapi? Hata wewe ujue siku yako ni leo. Kitu yenye mimi nataka ni pesa. Yango ni negitonye lakto elwete chijno kata kamano. Nataki kitu yoyote, kitu nataka ni pesa. Na nilikuwa na pesa, lakini hiyo siku pepe hiyo simu nilikuwa na pesa. Nilikuwa na 100 bob kwa simu, akaniambia nipe hadi pini ya M-Pesa. Nikampea juu sikuwa na pesa. Hiyo siku hata ni Mungu alinisaidia. Ende wachore ni Otieno mane onendo ni achijno nego Jane Atila. Nogocho ne anyuola Jane kodwaro siling 2,500 kuomgi kendo ni en kende banong'eyo kama Jane nitie. Anyuola Jane kata kamano ne oro ne achijno siling 1,000 kendo kane ok gichopo kwayo mare ma siling 2,500 wachore ni nokawo ngima Jane. Nicholas ne nitiere ng'iyo mar hera kod Jane kuom dweche 6 kapok nokawo ngimane. Alikuwa anahitaji pesa zaidi kutoka kwangu akisema kwamba yeye ndiye akona dada yangu na hata muachilia mpaka atakapo pata pesa kutoka kwangu. Nilijaribu kwenda kuripoti mara 2 Kabete police station, nilirudishwa kwa gate mara zote 2 wakidismiss story yangu. Ringre Jane noyude bungu ma Kefri tarik 17 dwe mar 10 higani ka ong'ade matindo tindo kendo ringre ne osechako kethore. Nondro yango ni mano ne ringre Jane Atila. Kutokana kwa registration ya persons bureau kwamba vidole hivyo vimelingana kabisa na Jane Atila. Familia kusema kweli ni uchungu kwanza. Ni uchungu sana kwa sababu ni msichana wetu wa kwanza. Ni uchungu. Ambapo imefika sijui kama serikali tukisema serikali saidia bado.
Jane Atila ne en japuonjre e skul mbalariany ma Nairobi Kikuyu kendo nolal tarik 3 dwe mar 10. Justice for Jane Atila is what we are seeking now. Obila bende gi korgi oyango ni Nicholas nowacho kende ni en owuon ema nokawo ngima Jane, ka gimedo ni nyalo bedo ni osebedo kokawo ngima nyidendi mathoth. People come forward and they report, but police are too slow in investigating. Our intention is to establish the motive behind these ugly performances to the extent that we don't know whether there are some other individuals who have suffered similar atrocities. Nyaka sani achije ariyo pod nitiere kar obila kotenore gi nek makamano. Diana Ulonde, Ramogi TV. E chenro mar ng'e gwenge wa kawuono warango nying gweng' ma Nyaumpusi mayudore e kaunti ma Kisumu. Sigand Nyaumpusi chalo nade? Nyakwaramogi Ajuang machiegni kendo e tielo machielo. E chenro mar ng'e gwenge wa jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu kuma ofuyo kamedo luorore kendo godarubin e gwenge maseme kaka uono wapiyo e gweng' kata chiro mong'ere ni Nyaumpusi. Ka iselimo kata isewinjo kamiluongo ni Nyaumpusi, ang'o mabiro e pachi madinemi chake ni Nyaumpusi? Wagoyane mbaka kod jogweng' kaachiel kod johala ginyiswa ni tang'o miyo giparo ni nochak kae ni Nyaumpusi. Gimi nochak ka ni Nyaumpusi nikech en pap mo matin mane waloso mondo walose chiro moro nikech ne wabor gi chiro. Nying momiyo nomi kae ni Nyaumpusi, ne waneno ka en chiro moro ma ji wuok koni to ji wuok ka to ji biro nikech ne en chiro mane ne walosi around machiegni. Koro ne wawacho ni chiro ni mondo mi wamiye nying to wamiye nying ni Nyaumpusi matiende ni mpaka chiegni gi dhoge. Ochiegni kod ute wa wani around mar chiro no kama iri ok waluoro kama emomiyo ne wachake ni Nyaumpusi. Ne wachake nikech ne dongruok malongo ne pod onge iye to ka koro dukni osechako bedo mag tatragi to koro ochake nying ni Nyaumpusi nikech no thin othin ka umpaka. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotero kod nying gweng'ni kata chiro mong'ere ni Nyaumpusi, adieri to kod kukune ni kanye madinemi chak kae ni Nyaumpusi. Nyaumpusi ni ne nitie mine ariyo ne loko tiang' kaendi, min mami kod Caroline Omondi. Koro jogo loko tiang' tiyo thoni kinde no ne ndara ni pod onge. Koro ka tiang' noromo dendgi ma koro ginya ting'o tiang' ka gigolo kagai nyaka lam malo yago koja. Koro min mami nochako loko mena. Koro mena nomoye pap mapiny kacha cha. To tiko mena ne ywa pekni. Kabiro go kae, koro siko riempre gi pekni. Ema koro, pekni gi olowa, koro ka walung ni Nyaumpusi. Kano pekni dwa chamo mena manomoyo go. Mae gima ne Nyaumpusi obiro go. To gweng' kata chiro ni ma Nyaumpusi humbe landore kod weche kata timbe mage. Nyaumpusi kanyo nitie ohala moko mitimo mang'eny. Kata Nyasaye bende yalo Nyaumpusi kanyo, chiro bende timore kanyo. Seche mane Nyaumpusi ne chakore 2017 ne en kamoro mane tin ahinya mane nitiere mana udi moko matis mane nitiere e area no. Kata area makani ne pod udi ne ogobeti ahinya. Dala mantiere kani ema ne nitiere kae to kod dala mane nitiere kari mane niluongo ni dala Kapiyo wuon Aloka. Koro Nyaumpusi ne wachake mana ka wachako nwa uso gik moko matindo tindo makata ot moro bende mane nitiere malongo ne onge kanyo. Kaling matis to aneno ko dongruok ochako biro, wachako gero udi moko matindo kanyo, wagero kibanda moko matindo tindo iye kanyo. Gimomiyo umbwa landore nikech ohelni matindo mwaloko kanyo to kod group ne wan ga gi group moro ni Nyanam Radio. Ne wan ka ne wachokore to wabedo kanyo e Nyanam Radio kanyo. Seche mane wantiere e bura mar Nyanam no landra nyanwa mosre maber Nyanam maber. Gima lando nying Nyaumpusi ahinya kane wadhi e bura moro Maseno wan kod jaduong' Monondoro wuor. Koro ne dwaro kama inyalo chanje dhok malach nikech dhok ne ok nyal tere sikul. Koro ka wan Maseno ka veterinary to wakoni dhok keluru mondo chanj Nyaumpusi e kama lach manyalo miyo riomo dhok ma e kindwa gi jo East Othany kod Kokel. Koro dhok ikele pabni kinde ka kinde. Koro sama matoka cha lando
koa Maseno lando ni to wadhi chanjo dhok, wadhi nyaumpusi mane mogolo nyinge kabisa. Kae to koro wachako waywa pong' wakelo ka, wachako waponge ni kariyo macha pong' to mabe pong'. Koro ponge gi ywayo ji biro rego kae. Koro chiemo duto kakinene otin ni alot nyalo biro ka gunde kata dek to rumo. Kendo chiro ni bedo kae ni lewni gi be ikele iye kae obet ka kata nyaka saa adek otieno. To bende nitie dongruoge ma Nyaumpusi osenyuolo e ngima jodak kod johala malworani. Nyambusi osenyuolo chiro, Nyambusi ne osegede, kanisni moloro Nyambusi no kanisni mang'eny. Ne en chiro moro monyo chak matin jusi, to waneno ka nyinge bit osechopo kamoro miyo ne walande mondo bed gimoro maber moloyo kama koro chopeni. Wakwayo mana sirkal ni mondo konywa nikech kata ndara maluwo Kariyo kadhi nyaka Mwalo Beach en ndara marach. Oonge kata mna konyruok maber makata kochopo ka mon dwaro mondo mi mono odhi okonyre ndalo ma koth chwe te yudo ka pi ng'eny kuondego ok nyalre kata dichiel. Koro wakwayo sirkal ni mondo sirkal okonywa to sirkal okenwa kata stima. Nikech stima bende wakoso wan kanyero ka stima oselal mamalo kocha to wan heri ka koro ena mudho. Makoro kata kiwuotho e dier otieno to iwinjo ka in kod luoro moro. Kisani to Nyaumpusi koro nya nikech sani kidhi to yudo ka dukni ni kanyo ariyo, lendini bende nitie Nyaumpusi kanyo moluore. Onyuolonwa kanisni wan kor kanisni moluore. Nitie chiro moro mosenyuolonwa norie bade. Nitie chiro moro mosenyuolonwa ni Sabasaba. Kia Sabasaba tichomo Lolwe. Mane kaka Nyaumpusi no wantiere alwora mare kamano. Imose kelonwa kama ber king'iyo kae ni ng'eya kae neno udi ma ji opango. Mano dongruok mokelo to nena ena pap kamae. Dongruok mochako kelonwa koro mine ok nyal lawo pong' rego Lolwe, koro girego ka. Mano dongruok mokelonwa kae. Koro joma be loko ohala matindo tindo, joma loko alode, joma loko nyanya, joma loko ang'o kelo ka godhiambo. Koro kar kae kibire godhiambo tiyudo ka en chiro maber makonyo ji gi weche mag chiemo. E sama jodak kod johala kwano dongruoge 1, 2, 3 rem kod kwayo mage magin-go magigombo ni okele gweng'ni kata chironi ma Nyaumpusi mondo gimed dongore gimetni gichal kod gwenge mamoko. E gima waremo kaka Nyaumpusi kanyo waonge miluongo ni sitima. Ma wakwayo ni Nyaumpusi kanyo sitima kalo to dhi kuonde moko to wan waonge gi sitima area no. Kata gi taya maduong' manyalo menyonwa chiro ma sama wauso. Koro kwayo ni wause mudho ahinya. Ine fundo chon makata seche modengo bed ni ng'ato biro ng'iepe koleo to ok onyalo yudo chiemo nikech mudho ji dhi. To gi stima ni walak stima, waonge kod stima. Wan sola ma wan go. To ka chieng' bende onge kamae to wan kod shida kod taya. Koro miyo ka stima biro nwa ka to wadhi go erokamano. To gi ndachwa ni kaka jowadwa osewacho, ndachwa ni bende mondo mi olosnwa mondo wamed yudo maendeleo makata amalo to donje beach ka. To maendeleo madwaro kendo warem ginene kaka chirnigo wadwani mondo wabedie gi maendeleo mang'eny. Wadware maembe mar Grassfest chande mondo ukelnwa sola mag pi ka, tenge mag pi. Pi bende wadhi mabor gi pi. Okwachiegni gi pi. Gedo to pok obedo maber ahinya iye kae. Kendo aneno ka jomoko temo luore nikech chalne ni kech taya be onge. Koro ne wagombi ka de kelnwa taya. MCA marwa ne kelwa taya kae. Koro ne nyalo miyo jiwre mondo mi obed chiro malong'o. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matielo makawuono e chendone mar Ng'e Gwengewa. Sani ka iwinjo kata ka ilimo, chiro kata gweng' ma ong'ere ni Nyaumpusi e iseme to ing'eyo gimomiyo nobedo Nyaumpusi. Kik idhi mabor, med kete mane wang' jowi mar Ramogi. Juma manyien, bende aduogo ni kae kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga, Millicent Adhiambo, kata kihero, inyaluonga ni Nyaboma. Erokamano Nyaboma. Anto gima ng'e kuom Nyaumpusi, jogo eko ma uso chele, gitiyo gi besen moro mathine ma giluongo ni idwaro Nyaumpusi achiel kopim ni kanyo to nengo makama. Wadhi e yweyo kik idhi mabor, waduogo gi weche tuke. Citizen to the home of
heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mariako mang'eny nyalo kelo rach.